nitie jok madware jok mok dware. In pachi ni nade? Ere kaka idwaro? Autonomy nyaka koro bi. Aha, okay. Yeah. Lydia gima timore ni autonomy nyaka koro bi. Ka ok obiro to somo manie kanyo ndo dhi rochore. Nikech oserochore be. Yeah. Nikech kata samina na wuoyo kodi ni gima adwa deal go sani endi ni jopuonj nitiere mapuonjo Nairobi kaendi e junior school. Moluor ni gibedo transferred. Nikech gigo koko kanyo. Iwinj. Nikech gigo koko jo heads of institution ong'eyo ni gin ema gimiyo tich gibedo matek. Tadieri tich jo heads of institution koro tek. Nikech jo junior school go oko hero kendo koluoro head of institutions. Tich ok tire maber kanyo. Antiere kod ote mar Ken Odiwuor.